kachiel kachiel nyaka e kaunti ma Kisumu kama gavana e kaunti ma Kisumu manongire Peter Anyang' Nyong'o otelo ne oganda jo Kisumu e chenro mar pidho yiende kaka yo mar jiwo achiel mar oganda. Achiel kachiel wadhi nyaka e jafwambo marwa mantiere kaunti ma Kisumu James Okoth mar mondo mi olernwa ler mar wach. Nyaka sani James Okoth kiwinja ka entiere kaunti ma Kisumu chenro mar pidho yiende ochopo kanye to yiende adi mabende gavana Anyang' Nyong'o otelo ne pith margi odiochieng' ma kawuono James. Erokamano jafwambo wadwa biro iri achiel kachiel ka antie kaunti ma Kisumu mano kar Mama Grace Onyango Social Center kama nyasi mari keto ayanga chenro mari chako pidho yiende e yo mar loko boma ma Kisumu bedo mamajan dhi nyime. Antie gi gavana ngire Anyang' Nyong'o kama bende odhi telo ni pidho yiende maromo 3,000 mano ma en chenro mana mar chako ayanga chenro ni. Antie kode kae odwan mondo wamiye thuolo mondo olernwa to kagi akae gin chenro magi keto magi deno ni yiende 3,000 mopidhgi biro dongo kendo biro rit maler to bende jopiny orwako wach makama gavana. Erokamano nya Ramogi amoso jopiny no sayore uru. Waromo kaka wuono gi jotelo to gi jopiny moae kuonde ma opogore Kisumu kaeri mondo wachak agenda marwa mar pidho yien wang'ni. Osebedo kwa pidho yien to sani wadwani wapidhe yo moro mamalo moingo kaka wasepidhe. Omiyo kawuono keto chik ni dwa par mar dwe ka dwe wabiro pidho yien e Kisumu kaunti mangima. To gimomiyo watimo kamano nikech ing'e ni yien ema kelo aluora maber mar yamo e piny. Kok wapidho yien to wabiro bedo gi tuoche mang'eny nikech wan gi yamo mok nyal ber mondo los ngima mawa. Omiyo wadwa ni bende wapuonj ji ber pidho yien. Nitie yien aina ariyo. Mokwongo en yien manyalo yude olemo moko mwachamo kaka avocado, kaka mapera, kaka maembe, kaka machunga, kata na poi. Magi yien ma kwapidho to wan olemo mwachamo to gibende gitimo tich kaka yien moko timo. To nitie yien moko ma ok wanyal chamo olemo to gibeyo nikech gikelo kwe kendo gikelo ng'ich e piny mwadwaro. Samoro ing'e ni kiwuotho kidhi chiro tiwinjo ka koro chieng' osechamenya tidhi buore bwo yien mondo iyud ng'ich maber kendo kidhi nyime gi wuoth. Mano e gima oparo ng'ato ka ng'ato manie piny ni dwaro ni bed gi ng'ich moromo manyalo loso ngimane. Emomiyo wadwa pidho yien mang'eny Kenya ka. Kisumu kaeri yien mwasepidho en atamalo 18 kende. To kidhi e pinje moko kata Nyeri ibiro yudo ni gin atamalo mabor kabisa moingowa. Kata na Bungoma ka ibiro gi atamalo mabor ahinya mag yien. Omiyo mago kendo ok wadwa timo ni wapimre gi Nairobi kata Bungoma. To wadwa ni Kisumu kaunti mangima opidh yien mang'eny ahinya manyalo kelo ngima maber ni jo Kisumu. Kopogre gi pidho yien, be nitie chenro makare moseketo kaka county government ma Kisumu mar neno ni aoche manitie aluora mar Kisumu orite yo makare mok med kelo midhiero masani nenore e nam Lolwe ma bende osekelo tho mar rech mang'eny. Wasetemo ahinya kendo wan gi program madhi nyime mar hakikisha ni ji ok opuko pui marach kata keto chafu e aoche. Iyudo ni jomoko kata kogolo gik ma gitiyogo kata gik ma gitwe ni nyithindo mondo nyithindo ka gin e minjaga to loso inyalo yudo gikawo mago mokuongo ni pampas to giketo e aora. Ka gichopo e nam Lolwe tino ka gidino dho aora kendo sama gidonjo e nam Lolwe gidhi nyaka bwo nam kabisa. Koro bang'e gikelo shida mang'eny e nam. Omiyo wasewacho kata jogo man gi factories mang'eny Kisumu ka mondo gi hakikisha ni chafu duto mowuok e factory go kata mowuok kuonde ma gidakie ok oketi aora madhi e nam Lolwe. Mago biro ketho nam Lolwe to aora go be giketho. To mar ariyo wakwa jowa ni ka gipuro ahinya ma gidhi e do aora. Do aora kanyo nego pidhie yien kata olemo. Kech pidhie yien kata olemo to olemo go biro miyo pi manie aora bed maler kendo mi pi maber mimodho kendo kata jamni bende modho kama kar ketho aorano nikete chafu mang'eny.
chenro ma kamae en chenro mosir gi county government ma Kisumu kose nitie jok moko ma bende ubiro go e kanyakla mar neno ni uchopo kare wachni to ka en mano to en omenda marom nade ma okete chenro ma kama? Wan wabiro mondo wati kanyachiel gi jogo matimo ohala, jogo mapuro, jogo bende mohero yore mag mazingira maber. Wadwa no ti kanyachiel. Wan kaka Kisumu County oseketo pesa mang'eny ahinya e wach mar loso mazingira mar pinyni mar Kisumu. Ok anyal wacho sani ni en pesa di, to wadwa ni kwa keto pesa to waket pesa me kata kotimo gimoro ji nyalo neno. To maduong' ahinya en ni mwandu mwan go mang'eny ahinya to en jowa. Mondo jowa obed gi ng'eyo gi geno mar rito aluora mar Kisumu County. Omiyo kawuono asekwayo kata johuand wepe kaka jo Ramogi mondo wati kanyachiel. Adwa ni sirikal ma Kisumu obed gi jogo ma fwambo weche kaka Ramogi mondo wati uru kanyachiel mondo kata kukinyi kuchkinyi Ramogi nyalo lando ni ji kaka onego pidh yien kendo kaka piny onego bed gi mazingira maber. Wan kaka sirikal wan gi administration modhi nyaka gweng'. Wan gi moro ni village council e gweng' mwamiyo tich mar loso aluora maber mar piny, maneno loso weche mag pi, weche mag chiemo, weche mag health kata ngima mar dhano, to kendo weche mag neno ni yore matindo tindo donje e gweng' mondo ji kik bed gi shida kata ka ng'ato tuo to ok oyud yo maber moterego e osiptal. Omiyo gigi wadwar ni jogo motelo ni administration mar Kisumu County e gweng' mondo kaw matek ahinya mondo waduto kaka sirikal to gi jopiny wati kanyachiel mondo walos aluora mar piny maber. Erokamano ahinya gavana. Joyce, ka wan gi thuolo matin ang' ni yiena awuo gi city manager Abala Wanga ong'iswa ni to be en chenro ma jopiny orwako kose en ang'o gang'o ma ibiro tim mondo neni chenro ma kama ochopo kare? Kalure city board gi city management osebet piny moseketo chenro mopogore opogore midwa notim kuom higni 5 ka gavana pok otieko tamne. Ma kotieko tamne to chenro gobe wase wacho ni wadwaro ni ka in gi plot Kisumu in gi plot to pidho yien makaw kaka achiel ewi 4 atamalo 4 pidh yien, ket fence, pidh maua, ket Kisumu bed green. Ok en pidho yien to ni mondo we yien bende odongi. Kendo wacho ni nitie estates koro wadhi gi gimiluongo ni gated communities to go bet gi village council gi community leaders mag estate no. Kaka wasechako gi riat gi Mlimani. King'eyo ni plodi ochuoyo kar ndara e Mlimani to udak e group ma ji 20 to uketo gimiluongo ni gated community kata un apartments gated community ma ji ok thor donja. To mbele kiosk ni no itimo gimiluongo ni landscaping. Ipidho maua ka ne ndara nyalo keto kata kabro. Mokiyie ni ng'ato bi kanyo koro uso kanyo, uso oduma kanyo, uso rabolo kanyo, kata oketo container mondo kanyo bed maler, yien odonge mondo maupe obedie. Manager, bende un gi chenro mar somo pach jopiny kata tiego gi kalure gi lokruok mudwa keto e kor boma kod kai kacha nikech ka lure gi sani gimwaseneno ni kata mana zebra crossing ema ji ok ong'eyo tiyogo kendo kinde ka kinde wan gi tuomruok ma ka gi kacha to awinjo ka ukete chenro no ni udhi keto nyaka street lights, udhi keto nyaka traffic lights. Bende nitie chenro mar keto ganda kamoro achiel mondo puonjgi kalure gi lokruok ma kamagi? Nyicho wasechako through Kenha gi joma dhi keto mano. Wasechako gimiluongo ni public sensitization mabodhi estate exit. Board chairman gi Lange bro wuotho e wards 14 gi ko giloso gi ji to gi sensitize kendo gi train ji. Wan gi training meetings 100 to undertake. Ma board chairman adwa no explain ni matin. Erokamano sa ema dhi ng'adowa. Joyce, kaponi iwinja makare, mago gin mana chenro ma county ma Kisumu oketo mar neno ni gimedo bero aluora mar boma ma Kisumu, kaachiel gi neno ni kor lwasi bende orit e yo makare. Ka iwinja maber, mago e weche mwaluwo ni seche masani, kendo wadhi nyime gi kelonu kaka gimedo timre kae. Joyce. Erokamano ahinya James Okoth kowuok e kaunti ma Kisumu kanyo, kendo mano chenro makare ahinya kendo jopiny
onego med jiw mar mondo mi opidh yien kalore ni pidho yien abiro konyo e medo kwan bunge ma bende nitiere pacho kae. Chenro ma kamano bende ang'eyo ni iluonwa machiegni kendo abiro yudo